wuondgi ni odhi kawo functions otero kocha. Functions ok inyal chunga godiechieng' ni in ng'at achiel. Ito ng'ama nokone osekawo karang'o mong'eyo ni gin functions mage man odong' at what level. Koro ne onego bedie minister moro kata mar for in the interim mabiro dhi make sure ni transition policies ma onego bed ni the functions ka. Nikech functions go moko are cutting across. To koro mano koketo ka ni intergovernmental nitiere horizontal gima vertical. National government and national governments and local and county government and between county government and county governments. Koro gigi en kuonde mang'eny ma koro tamo gi tich. Koro gimodwa rito e circular chande kama kapok wawacho kama devolution odhi malong'o. Wadwa ng'eyo ni koso odhi oketo state department, oketo kata secretary moro ma they handle some particular roles. Kaka en nitie kawuono ni to en oonge head or tail. Taparo ni o lampe up ni gigi pesa na. Gima nyaka jingi malong'o kaendi